Od bura mar Senate ochako ayanga chenro mar twak mar golo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua e kom kendo ng'ado ni twak makamano ibiro tim e nyim senators duto ma ok komiti mar jokanyo 11. E chenrono manenore ka gima okasi, Gachagua biro duoko penjo tarik 17 dweni ka senators bende koro nyisi ni ok nyal wuok e pacho ka nyaka twagno rum ngeso tarik 19 dwe mar 10 higa mwantiere ni. George Bati miwa ler mar wachni. Mana kaka yamb kalausi gidore kendo fualo lep gimoyude yore e kaka nenore ka iriembo mapiyo twak mar thicho jalup jatend piny Rigathi Gachagua. We're going to handle a very heavy matter. We cannot have any senator heckling the speaker. As we go to this impeachment, you need to behave, Senator Wambua. Leave the chamber now. Martin ni seche 12 bang' jood bura mamalo thicho jalup jatend piny Rigathi Gachagua Otieno Manyoro. Andika ne ochwale od bura mar Senate kaka chik dwaro kendo senators ne ochako twak margi okinyi makawuono. Just add an extra day so that the accusers, which is the National Assembly, can have elaborate time to present their case, and also the Deputy President can have the time to present their case. If we find ourselves that we are just done with witnesses, both the accusers and the ones that are being accused, the defense team, Honorable Speaker, if you are not able to debate, then we can come the next day, debate and take a vote. We should not then hurry this process as we hurried the last process, and it's not that we hurried it because we wanted. Many members wanted to contribute. I would really hate to see a situation where we end up the way we did with the Kawira case. Kato bedo ni od bura mar Senate ne ni kod thuolo mar yiero e kind chugo komiti mar 11 mar nono weche momiyo koro thicho jalup jatend piny Rigathi Gachagua kata twak e nyim jood bura duto. We have two options as per our standing orders to either consider this matter by a special committee or the plenary. The motion before us, Mr. Speaker, is a proposal to the House that we select 11 of our members. Senators no kwedo paro mar chugo komiti mar jokanyo 11 kendo yiero ni seyo ma oketne Gachagua manyomiyo od bura mamalo thicho ibiro winji lela e kinde twak mar jood bura mag Senate duto. Pursuant to Standing Order 71, the proposal for a special committee is defeated. The Senate will therefore proceed with the investigation of the proposed removal from office by impeachment of His Excellency Rigathi Gachagua EGH, the Deputy President of the Republic of Kenya, in plenary. Koyango lai ma od bura mar Senate dhiluwo e twak ewi thicho oko Rigathi Gachagua, Speaker Amason Jeffa Kingi ochiko mondo karan mar od bura ochwal andika kawuono tich adek tarik 9 dwe mar 10 mar higani ne Rigathi Gachagua kod od bura mamalo mondo gibi gichope Senate kinde ma ibiro dwaro mondo giduok penjo kotenore kod twak mar thicho oko Gachagua. Honorable Senators, in line with the schedule of activities for an impeachment hearing and plenary, I hereby give the following directions. A. The clerk to issue invitations to appear to the Deputy President today, Wednesday, the 9th of October, 2024. B. The clerk to issue invitations to appear to the National Assembly today, Wednesday, the 9th of October, 2024. Kaluwore ni od bura mar Senate ni kod ndalo 10 mar twak kendo ng'ado bura ewi wachno, Speaker Kingi bendo nyiso kweth mag Rigathi kod od bura mamalo mondo chwal duoko margi ne karan mar Senate wuok tich tarik 14 mar dwe mar 10 higani ewi gwelo margi mondo gibi gichop giduok penjo e od bura mar Senate. The parties to file the responses with the office of the clerk of the Senate by Monday, the 14th of October 2024 by 5 p.m. Bang' timo kamano, karan mar od bura mar Senate ibiro dwaro ni ochwal andika mar duoko mowuok kuom kweth mar Rigathi Gachagua kod od bura mamalo chieng' wuok tich tarik 14 dwe mar 10 kapok senators twak kanono ketho maitudo godo Rigathi Gachagua tich adek kod tich ang'wen mar juma manyien ka Gachagua ibiro dwaro mondo chop e nyim Senate tich ang'wen tarik 17 mar dwe mar 10 mondo duok penjo. D. The clerk to circulate documents received from the parties, including the plenary hearing program, to all honorable senators upon receipt on Monday, 14th of October 2024. And the Senate shall then investigate the matter in plenary on Wednesday, the 16th, and Thursday, the 17th of October 2024. The Senate is accordingly guided. Kaluwore kod thuolo matin ma od bura mar Senate nigo e koloseo moketne Gachagua kendo goyo ombulu mar thicho kata reso Gachagua, tendo od bura mar Senate ogolo chik makumo wuodhe mag senators kadhi e pinje maoko. Jotend komiti mag Senate bendo nyisi ni onge bura mora ma ibiro bagi oko mar Nairobi
kendo buche te ibiro tim e boma ma Nairobi kochakore kawuono nyaka ngeso tarik 19 mar dwe mar 10 mar higani. Chikni en mar neno ni senators oyudo thuolo mar golo pachgi e twak e wi thicho oko Rigathi Gachagua e od bura mar Senate. Poni e kinde go ombulu senators ma ok tin ne 45 osiro okang' mar od bura mamalo, Gachagua ibiro thicho oko ayanga kaka jalup jatend piny. Poni senator thicho oko Rigathi Gachagua, inyalo tame mako apisi mora mora mar piny owacho kata chung' e lemo mora mora mar siasa. To bende ok obiyudo chudo mar aeri ma imiyo jalup jatend piny motieko thuolo mare mar bedo e apisi. E kinde ma od bura mamalo to nyosi nyiso chung' margi kendo thicho oko Rigathi Gachagua 281. E indala par mabiro wenge biro ng'iyo od bura mar Senate ka bende gibiro riwore kod jowetegi mag od bura mamalo kendo thicho oko Rigathi Gachagua kata ka gibiro pogore kodgi paro kendo reso Gachagua. George Bati, Ramogi TV.